Machiegni uru nyikwara mogi chenro mar Abila kama kinde duto asebet kwa puonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa gi dewa machon odak to kod dak ogandawa masani kuma yo bamnwa to wanyiso nyikwara mogi mondo chak oduogo luwo yore mane kwerewa machon luwo. Kwara moga Jwang' ageno nuchako higa maber, wan be kaka Abila wachake maber. Kawuono wach mwadwa chako go higa, thuon wach mwan go kama wadwa wuoye en gimiluongo ni dhoch. Nkwara moga Jwang' osega winjo wach ma dhoch kata wach ma loko dhoch. Inyalo yudo ka nitie nyakwara moga Jwang' moro makata otieno konindo to leko lek maricho. Samoro bende wuoye kende nyaka piny ru. Nitie oganda moko ma bende kong'o, omadho kong'o mang'eny. Moko be nitie ma nyithindo neno ka nyithinde kethra ketha to kong'e nang'o motimre. Wadwa ng'iye ni to gigo masando oganda Ramogi Jwang' ma juogi luongo ni dhochgi. Gin dibed ni gin dhoch kose en na rochruok moro ma oluwo ng'ato. Mane wach mwadwa ng'iyo ni dhoch en ang'o tiloke nadi. Kaka pile nyakwara Ramogi Jwang' wan kaka oganda ma ka juok Ramogi Jwang' olwar kuomgi to biro tuomonwa tiend wechegi kendo waneno kaka dwa loko go dhoch machando nyikwara Ramogi udi kit dak masani. Ibatha tung' kocha nyakwara Ramogi Jwang' an kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Kwa Tau mosane nyikwara Ramogi Jwang'. Nyikwara Ramogi Jwang' amoso ka moro ma untiere ne osawre uru. An nyakwar Tau Kogot uda kinyi nyaro dhiambo koloko kola. Mano nyaruoth Nyalego Nyadhi kod Roslyn Opany mano minwa Itale kucha. Ano kego chieng' ochung' kod ochola kake kochung' ochola bunge wang' bunge ng'eny. Ero kamano nyakwar Tau Kogot. Kwara Ramogi Jwang' batha ka be kan kod ng'ama wendo ahinya. Wasebet kwa twa kode ka weche motenre gi weche Kristo kod mag Ramogi Jwang'. Udalego Bishop akika luongi ki nying maon ng'en wang'iyo gi weche juogi. Mosane nyikwara Ramogi Jwang' ka nitie moko ma kawuone ka giango neni ging'en to nyingi en ng'a to in okejo magi. Kamano. Nyikwara Ramogi Jwang' ero kamano kendo kuom Nyasaye miyowa thuolo maduong' malich machal kama e chak mar higa. Amoso oganda duto happy new year, en higa manyien mwachako higa chakre kod gik moko mopogore opogore. Nyinga iluongo ni Bishop James Otieno makogola ajalego Nyadhi. An okeu joka nyamuot icha ugolwe Simenya Kanyere ma mama no ae. An wuod Nyamhima, an wuod Paulo Gola Kalari Alego Nyadhi school. To bende ang'eyo ni wiya ok nyal wil kod Bishop Bena kaka Joshua Nani to maduong' moloyo to ni Cardinal Joel Odero Buya mano jatenda maduong' ma wiya ok nyal wilgo. Ero kamano machiegni ura ahinya mondo watwaguru. Ero kamano Bishop. Kapok wachako twak ng'en nitie dinde moko ma ji kiketi maru ni be ji kende kosin go minot. Ito ka winje kimulo kanyo. Okija ok anyal bedo ng'ama onge minot. Ero kamano kuom paro na mano an kod dhako kod nyithindo ma Nyasaye ogwedhago. Happy Maiza mano jaoda manyara bando. Nyasaye oketa kode wanda kod kwero kamano ahinya. Ero kamano. Koro kapok wachako twak to wadwa wuoyi weche matekre gi ng'eny. Akwayo ni ketwa Ramogi nohero wach Nyasaye, ketwa lamo mana matin kata dak achiel. Ero kamano kendo wakulreuru walam Nyasaye. Wagoni ni ero kamano, in Nyasaye ma jatim maber ndalo duto ma en chenro mamar in iwuon ema iketo mondo mi oganda ni onwa konyruok Nyasachwe e yore mag wuoyo. Wakwayi ni miwa teko kachiel koda Roho Mataigo mondo mi otelnwa e wuoyo mwabro wuoye kitimo maber uba tieko makare. Wabro pako nyingi to nyingi no duong' kuom yie e nyinge Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Ero kamano Bishop. Kwara Ramogi achiel kachiel ko wadwa chako twak gimiluongo ni dhoch. Geno kibeise ng'ani oloko na ng'ani dhoch kata dhoch nyakwar Tau Kogot. Dhoch ni king'iye matut kit Ramogi Jwang' tiende en ang'o? Wuod Nyakabilo ing'eni dhoch lach to wabro na wacho matin mondo mi wamigo nyikwara Ramogi ne laini ma dhoch gin gik machalo nade. Nitiere dhoch ma seche moko ng'ato nyalo kata lekne moro. Iwinjo kiwacho neno mano ng'ama nyalo loko dhochno en jaduong' ng'ane madhi ire kata dayo ma kama emong'eyo weche mag loko dhoch machalo kaka mag lek milekogo. Dhochni olachne odonjo kata e weche mag ma ng'ato kite mar dak. Ing'ene dhano dwaro nomany gike mabeyo. To koro ka gigigo gwenyore to imanyo ni to bed ne en ang'o momiyo giki ok dhi maber. Koro idhi dwaro
kaka dhoch marach no iloke. Matiende ni samoro tich orumo e lweti kuma nyocha itiye. To joluo wacho ni koro ber kidok pacho. Mondo idhi dwar kendo gweth mar jodongi kata den kata mag jonyuol. Koro kidhi kocha ande to bedo kodi kocha ma iwuok idhi limo kata jokanei. Idhi kata liete moko mag jou manyocha nosetho ka in woko. Tidhi kuro tilemo e liete go to igoni erokamano ni biro nenowa. Juogi ma mari manochaki cha be iluongi go itimo maber go nyagine. Koro ero waneno kibiro lemowa. To sami wuok pacho kiduogo kapango kata in mana gi tich itiyoga. Ti inyalo miye kata gweno moro iduogogo mibiro biro chamo koni. To ai bende sama nyichopo e dala cha gimoro matin ma in go nyichamo goganda ma ok ichame gi mamani kende to kod kata mana jaodi kende. Nyo igole sukari moro jok miluongo ni deni bende oyude sukari lweti gigoni erokamano. Mano gin achiel kuom dhoch moko ma koro iloko ga kar kanyo. Kata ibet piny buchiemo kanyakla kaka joka ng'ato. Mano en loko dhoch. Dhoch weche ne odwa bedo malach. Erokamano nyakwata Kugot. Kwaramoga Jwang' ageno nuwinjo kama kaka nyakwata ukeli wach mar dhoch. Wacho ni dhoch be nyalo loko. Samoro kaka nyocha Nykwaramogo dhi limbe dala kara joma dhi limbe dala gidhi ga loko dhoch kalure kod kaka nyakwata ukeli. Koro samoro minu nosetho to thurgi minu wich koro wil kod mamau. To idhi limo kanei koro koneni tiwacho ni wuoda Anyango kari chopo. Koro ichiero juogi mar danicha. Koro danicha bende mor ni dhi thurgi koro ji wicho kowil kode. Koro ukewo dok kocha. Koro mani loko dhoch. Gimichamo mamit ma kado nyaka bedie. Eka juogi go yie kod wach mar dhoch miloko. Kanyo be apa Nyakwaramoga Jwang' uwinjo ni dhoch be kiloko to gige kado nyaka bedie kata lwedo nyaka gwenyre. Bishop wuoda lego nyadhi. Piny ruodh polo ka be nitie wach maloko dhoch. Erokamano Okinya Makambo kuom penj maber no. Kaka nyakwata osechako pime i piny ruodh polo kama wantie ni. Yo mar tich mar Nyasaye bende wan kod loko dhoch no. Nyaka ibed king'eyo ni piny omer kabisa. Kendo awinjo kitajo wach mar kanyo dhano ni Christmas to koro jomoko dhi to gidhi dala to giloko nitie matimore moko dhi maber e kit ngimagi. Ma en wach mar adier kendo nitiere seche moko ma chandruok obiro e yo moro ma mungulu. E yo moro ma mungulu gima mungulu godho thurwa mar region ma marwa mar Luo. Onge wiye, okinyal fwenyo wiye. Okinyal fwenyo wiye, very right. En onge dhoge, onge ite, en gimoro ma pok ineno, en gimoro ma okinyal understand, okinyal elewa. Mano en gima mungulu. Mano e gima wanyalo explain go wach mar dhochni nikech en gima biro to kosebiro to timo gik mamoko ma dhano neno kod wang'gi. Sama gigi timore Okinja to gik moko kodhi mabeyo. Ma emomiyo seche moko nineno kata ka jopiny mar Ramoga Jwang' ne gitimo loswa ne giwacho ni giloko dhoch. Iloko tipo moro marach, inyalo nwang' kata ka dhako moro konyuolo nyathi to nyathi ok oting', ok odhodh nyathi. To moro biri dala ma thono nego ji ma higa ka higa dala no nyaka ng'ato thoe. Koromo tarigno to ng'ato nyaka tho. Gika ina gi ng'eny moko wanyal pimo gi. Seche moko ng'ato madho kong'o mana mi wacho cha. Jomoko madho kong'o. Lakini nitie kong'o moro ma seche moko nitiere mer moro ma ng'ato koro orundore. Masa sama ndalo moko nwawuoye cha. Koro mer ni mama ni rango dhako rango ni nyathine mang'ane ni to merne ni ok ber nikech osasre kabisa. Ma nyathini koro ok nyalo rwako nanga makati gweng'. Ji neno ni nyathi mang'ane ma chato kumadho ga kong'o. En ng'eno onge dhako, onge tich, ok oluokore, en ng'ama ngimane okethore. Koro min gi ne gidhiga kuom ng'at moro mariek to girango kaka inyalo lok dhoch ni nyathino mondo duok nyathino kama onego bed nobetie. To bende kata kamedi wi mano ndalo moko machon Okinji ng'eyo magi gin gik ma Nyikwa Ramoga Jwang' ong'eyo. To ginyalo paro ndalo moko kanene ng'ato tho chon to kata ka owuok Nairobi kaka ineno sani koro gari owuok Nairobi tero liel dala e piny Luo. To kane giduogo
to ne nyaka chiw ga gweno e lwet dereva. Nichiwo ga gweno e lwet dereva nango, nichiwo ga gweno e lwet dereva mondo mi dhoch mar tho. Joma moko ne thoga kod juogi maricho. Koro ka juogi chochier kucha to biro go gari ni piny ndara. Koro gweno ni nichiwe ga mondo lok go dhoch mar tho manyalo nwango jogi kata ka gin ndara mondo jogi kata ka giwuok e dala gichop Nairobi ka gin masawa sawa. Bishop, nitie wach mami wacho kanyo ni ng'ato ka nkwara moga adwa nowinje maber. Ni nyathini nyalo bet ni koro mer moro ma otamo wang'i. Kata samoro chode moro donjo kuom nyathi. Ma nyathini yo mochode king'iyo to gine kata gund gi onge. Tawinjo kiwacho ni onego bed ni tere ir ng'ama riek. Ng'ama riek ni toga. Okinja erokamano. Koro kanyo ema dwa ni biye nikech ng'ama riek nene joma nene kaka iwinjo wan kod okewa kae nyakwar tao. Juogi kolor kuom ng'ama riek, juogi mar Ramogi Ajwang' cha, to ng'ano nyalo, juogi nyalo wuoyo kode minyise gik monego tim kuom nyathi ma madho kong'ono. Ka koro giluwegi piny, to giwacho ni dhi rang gweno marateng', dhi rang diel marachar, dhi yakak yore mondo ikaw lo mondo ikel gigi itimo gi gotieno iyo mar piny cha. Koro giloko koro ng'ama riek no wang'e kanyise ni mae oboke minyalo riw kod gigi mondo chiw manyasi moro ka mondo tiek go dhoch mar nyathini. Adiera kolos nyathini boluoku to koro inwang' ka nyathino kinyi ngimane ochako lokre. Erokamano Bishop. Aduogo iri kanyo. Nyakwatao. Nyikwara Mogi kano dhi dala nyasi ma Christmas. To niro ka Nyakwara Mogi kodhi dala tiyudo ka ool kong' ewi mesa giwacho nosemoke. Ng'amo moke gi jogweng' gata mana gosiepene ma koro kong' wi mesa otho marateng' ti. Thum ywak kanyo. Ng'ani bende loko dhoch kose mati keto kanyo. Mano oloko dhoch. Ting'en loko dhoch bende gi sheria mamage. Gimoro ka gimoro ne Ramogi Ajwang' oketo kaka itimo. Loko dhoch kata kowach ni koro ia ka pango to iduogo ka dala. Ting'en no winjre chiem gi yawu. To yawu gin achiel kuom jok manie kor gweng' ma gin ojende ma koro iwacho ni moko kod wach sasa ewi mesa. Ok rach timo mano to kendo nitie kaka orach. Kitime e yo ma ok owinjore. Ne iwuok idhi mana kodgi kata mana Siaya to koro ikawo ba moro iyudo kuro to koro osiepeni manyien ago Nairobi be iluongo. Koro en math ma an nind kata oko bu kata ka chiegi ni ga dala to okane nindi odi. Matiende ni gini kaka ineno muma owacho nomadho kong' asasa mani penjo Bishop cha. Imadhe asasa yo miumoke go ni en asasa. Koro mano kelo richo. Idwaro ni bede e kor gweng'u to jou manie kor gweng'i modak ga e kor gweng' mineno ma gin jokong'o gimadho kong'o to gibeto ga e kor gweng' gina joma tiyo tije lwedo jogi kunyo jomotho mago e yawu. Koro gin ang'o momiyo ok inyal moko mna wach ni idalew mondo ibudh gi yawu idalew ka. Mano koro ka un joka kwaro, un joka ng'ane ubudho kanyakla to ugo mbaku mag joka kwaro. To kanyo koro nitiere joma dongo ma bende ubedo kodo kanyo mad tayo budhono. Eche buth Ramogi Ajwang' mamath mar kong' ok ne madhega e yo ma onge ugai matayo kanyo. Keche Ramogi Ajwang' nodag kong'o mimadho momoki style miwacho go ni koro ng'ato odhi omoke dala. Ne imadhe mana kiloso go weche. Sama ubudho kaka joka ng'ato ni oko koro idwa ni budh gi yawu. Owinjore ikete gimoro mochanre manitie joma ube uluoro makto jende go migi luoro makowacho ng'od gane yo mane nie koro ichako ni inyalo kelo ka eri gine in koro dhi dalau. Kara idwa na ketho budho ma jowedu budho goni koro inwang'o ka nitie ng'ama gayo ga jogi ka to math bedo maber mano dunyo aoko obiro ka eri koro bende obro akendo kod hawo nikech nyo juogi oyie obudho gi jogi maber. To kiketo ni moke gama ini nindo ni di ndara oko. Imer ma iomo mna mama unuodi ing'e na waneno na bag mare ni dire no nindi dire e tie ndara nikaro yo a Nairobi ne mano kori ng'ato ma dhoch onego lokni dhoch moro maber mopogre kod dhoch machalo kama Bishop wacho cha onego
koro dhi orang ng'ama riek nikech mari ni mar asasa to mabudho gi auto ber nikech ng'ato ok nyal bedo ne en go mwandu to chiemo kende to ok ochiem gi yagi. Erokamano nyakwata ukogoti. Kwara moga jwange nyakwata onyiso uka kiloko dhoch. Aneno kowacho ni kin gi otonglo tidwa moke. Tidhi moke e gweng'u kuom oganda ujuogi mag anyuola mohero math. To dhano matho kanyo to anjo kowacho ni nyalo agi gweth gi hawo. Nyakwata kapok abiro ir bishop, nitie jomoko ma kodhi omoke to kendo ayudo ka en wuone moduogo gimoko manodhi bomoke bu kendo koro chopo kasa duogo to koro kende uso ne mana dhiang' gi singo nyaka simi dala. En yor rochruok kose onge rach kimoke bu kata sim ema kosingni kiduogo. Mokwongo nyaka warang ni to ng'ani en wach moke no nyiewo kong'o bu pesa orumo. Emomiyo koro oongo gi pesa moago kose pesa bende nyopo dodong' moko to donjo go itije mag dala bu koro pesa go tiyo maber. Mano onge rach nikech pod onyalo wuoyo go jowetene manyo budho go momoke go. Nitie moko mabe jojwa kali kor gweng' kanyo man gina go pesa moro ma gibe giritre. To inwang' ka kanyo koro hera nitie kalure gi yo manyo gi budho go. To nyawadgi no nyise na wod ma in daki kos pesa midok go. Abro mi yor na kisechopo woko kapango. To mi amiya to dhi oro nikech yo momi togo gi jogi modak kako dak kodgi en ng'ama gik ma gitimo nitiere luo. To mar ne en makoro mer ma en kata mana pesa mani ofuke okiano tiyo nade. Mano to nyaka timne tim mane bishop owacho cha. Ne koro rangre ng'ama riek mondo one kaka iloso wachne. Erokamano nyakwata. Bishop kura duo kuomi koro ng'ama riek. Aparo ni kwang'i matut. Ng'ama riek moloyo jatich Nyasaye onge. Jolemo go koro unie joma riek moloyo kore kidir jopiny. To nitie ng'ato minyalo yudo ka diera nyathine mera kata chode omako nyathine kata rochruok moro. Koro ringo na adhiye ir jalamo to jalamo unu uwacho en ma nyaka lokni mna dhoch. To nitie jodolo moko masaloko dhoch kata iwinjo konyiso mama no kotero nyathine kwar. Dwa musuma dek makwar. Musuma riyo marateng' gi kitamba ma Joseph. Kawuono leria nyikwara mogi ni to gigi tijgi en gang'o iloko dhoch ka. Erokamano nya Makambo kuom penjo ma penja maber. Mokwongo kapok achopi mano oke owacho wach moro kae ma onyong'a kabisa wach mi penjo mar moke chande. Ing'eni mana achiel kuom dhoch miwinjo mikwongo penjo cha nikech inyalo kaka koro nyocha ne Disemba wuodi owuok maber ka duogi dala kendo sama oduogi dala to goni nyaka sim an to koro duogo nyathini kara samen ga bas kae to se tudre kod osiepene gi jo pikpiki kaka an for example wa Ogunja ose tudre kod jo Ogunja mosepim kanyo ringo mang'eny oseket nyaka joma madho kong'o bilen mare teni garika anko lor to nyathini ochiko mni bacha to kod katon go bag muting'o cha jogi dwa matha ka inwang' ka koro gigo simbe moko matindo biro mag screen gi to giwacho ni koro wasemoke koro keto kong'o kanyo mang'eny to kod ringo ji chamo to dhano mer jogi dwa walo kae Makambo nyaka wang' saa 6 ma wuodi ni nindo oko makinyi ne nyathini chiew mugi chak golo lok awinjo ni giwacho ga ni golo lok ma jogi chak matho kendo nyaka wang' godhiambo. Bing'eni nyathini ni nyocha nosewuoyo kodi maber bo wacho ni an kabiro mama tadwa ni waket fes dalawa ni rach kabisa. Achien nyathini pese gi olal kate ma wang' nyathini kabiro nyaka katon manyo nyiewo ni gik Christmas mok chapat mogang'o gi everything gikande okwalte olalte. Nyathini ochopi dala gi lwete nono kendo nyathini in mibro manyo ne fe eka miwinjo ka koro iwacho ni nyaka sim odwa ga singo no moko bende chopo ma sim bende misingo onge. Mano dhoch maratipo. Bas koro wawe kar ratipo ka. Koro Bishop. Yes. Ilero nyikwara moga ahinya wacho no kendo aneno ka nyikwara mogo bet piny ka chiko ite. Yes. Koro min nyathini. Yes. Manyo abiro nyaka dala wacha wadwa ni wajwaye. Ipimo maber kako odhi Ugunja. Piche waneno kako odhi Ugunja kako matho nyaka katonde olal nyaka sim godong'. Min gi koro biro iri. Yes. Ni Bishop nyathina ni nere no gine tiwacho nyathini nyaka lokne dhoch. Yes.
koro leri nyikwara mogi min gi ibro wacho ne koki in to nitie jomoko mawacho ga mondo alok ne dhoch muso mang'wen makwar ariyo marachar koro kanye machak mago mondo wang'e koro oyo kamano ahinya koro min nyathini kobiro ira ting'eno oseng'e ni nyathine ni orochre kendo nyathine ni okethore completely koro mano nyathi ma nyaka walok dhoch. In fact mano an mabro timo nikech awinjo kiwacho wach mar musoma makwar nanga makwar gigo ok gibi abia kaka iwacho gino. Ing'eni mana kaka chon nene oganda nyalo wuok to gidhi iwacho ng'ato ni bi kod winyo ginene dhirang kata winyo marakuru masiji ywaga e tok dala ne chai negi kel kata gweno marateng. So now e piny mar lamo wan ok wanyal tiyo kod gika inago. But malaika mar Nyasaye mwatiyogo nyaka ing'e nitiere migepni mag malaike man nitiere mawuoyo. Nyasaye ne wuoyo kod ji chon mana directly to wan tinde Nyasaye wuoyo kodwa directly kod malaika mar Nyasaye. Koro wan kod malaika mar Abraham, wan kod Mikael, wan kod Melkio, wan kod Maria, wan kod Katharina. Ging'eny gin malaike mopogore opogore. Jogi kod tijegi magitiyo e kit ngima mar rochruok kata chandruok ma ng'ato nigo e dala. Koro kai wacho na wakel nanga marateng, especially nanga marateng no emwaloko go dhoch. Loko dhoch wacho ni kel nanga no nikech o represent malaika mar Melkio cha ema bro chung e lamo to en makoro bro nyiso ka Nyasaye wuoyo kodwa e teko mar lamo cha ni timuru kama yechuru nanga ni tweyeuru diriyo yechuru nanga ni wang'euru mondo nyathini olokre kod pigini. Adier bang' timo gigo tibro nwang' kodhi. To migepni mag malaike gi ji osepenjo penjo no mang'eny omiyo erokamano ahinya okinja kuom nikech joma moko dispute ni ang' momiyo nyaka imok musoma ang' momiyo nyaka ikel nanga makwar. Malaika mar Nyasaye ema telo ni bro nwang' kaka an ikalu mara an kod malaika mar Samson. Samson no emotelo ne akalu mare samwalemo to Samson no director kendo nyisa fweny moro kuom ng'ato ni mama ni mobiro ni en kod chandruok makama kendo adier sama teko mar spirit mar malaika mar Nyasaye no biro to koro kendo kan Bishop James koro kendo wuoyo kod oganda mamoko. Onyisa ni jalni nyaka Abraham ema bikel ne fweny mondo Abraham emoter e lamo no. Koro wan kod lembe mang'eny mopogore opogore nikech wan kod lamo mar gweth, ng'ato dwaro tich, ng'ato dala ne okethore, ng'ato idwa gol teko mar tipo marach aina mar kong'o miwacho no kata mar chode miwacho no. So malaika ema bro director an ka Nyasaye wuoyo koda momiya teko ne mar wacho ni gima timore. To kowacho no ani Mikael motere lamo no tawacho ni dikel nanga makwar nikech Mikael mochung'e nanga makwar. Rakwar no golo teko mag jochiende. Abraham eno biro kod checking kendo nyiso ane ng'ani wach makama kama ema nitie kuome. Ken nanga maratong' kama. Joseph bende nitiere gin malaike mopogore opogore kaka Katharina en koro chwako yath kase lemo ni to koro wacho ne dhi rang ndim kod gima kama kama mondo chwakni kod yath kod ubani mondo dhi madhi yadhno. Adier ko watimo mano oganda donge duogo timo neno gidhi maber. Yath ni gin mag agulu mag ramogi. Ok mag agulu. Ok mag agulu mag ramogi. Yath mar Katharina ndim awinjo kimulo en mana ndim kod ubani. Ndim no wani piny Ramogi Jwang' kocha to wacho no thiedhawa. Ndim no ro jomoko riwo ndim go kata mapera to ai koro bedo mathiedho ich yambe. Ndim en antibiotic in fact kata nasani tinde iwacho no wamadh ndim to kod jinja tangausi mondo koro tiek go homa gi. Koro mano en yath ma kochwaki ni to koro nanga majan chande mano Katharina emotele lamo mar chwako yadhno. Yes. Erokamano Bishop. Nyikwara Ramogi Jwang' sama dilo juogi maneno koromo to aneno ka Bishop biro nwa mabera nikech Ramogi Jwang' be nohero wach Nyasaye. Nek nyal kalo makolamo. Taneno ka sawa madilo juogo oseromo to nitie jomoko ma seche moko nitie weche mowacho gi machande. Koro sama odwa no olok ni dhoch. Winjo ka Bishop kele koro bang' dilo juogi to Bishop bi migi namba nikech ok wanyal wacho weche gi te machando nyakwara Ramogi Jwang' to nyalo gochoni tilero. Nikwata waduogo awinjo ka Bishop owuoyo inanga marateng'. Adwa ni dhi ng'i kit Ramogi Jwang'. Gik marotenge gi ramogi to neno gi nadi mondo wane kaka wawacho weche Nyasaye wapimo kod kitwa gi timbewa mag ramogi mondo wayudgo kaka wanyalo dak oganda mag Kristo achiel. Kwa Ramogi we warwako bondi diel kama tara kawero piny majaru kama bondi wacho ni ng'ato ne tiyo kapango bonyiewo sude mang'eny tich orumo ne odhi dala koro kendo sude negi ochako loko pesa mondo oyud kaka ochiemo dala
koro wuoro ga piny ma jaru. Eruru kamano. Awe burko. Nyaboi dielu wono lolo bonda wuoro pinyu majaru woru matara kaka wuoro pinyu majaru ne ng'ato koduo winyiri gi oloyo madongo gi oloyo maleri gi oloyo tiyo mako ng'ato kendo ng'ato bedni rawu bila ke ng'ato wuo kendo ng'ato bedni ralwa kendo nyiri ring ng'ani wowe pinyu majaru woru matara pinyu majaru ne ng'ato tialada tolo no nyiewo sude no nyiewo kodele no nyiewo iriembo ng'ato e tich to ng'ato duogi e dala to kara ng'ato jachanga kendo peso tamo ng'ato butolo no singo kode no singo sade pep no singo osingo buto chweyo kendo ng'ato duogo wuotho du wowe pinyu majaru oboni komoni kaka wuoro pinyu majaru ndeye katumbo rado ka ng'ato buto boni yombu jogo to kinyi kidoko ka ng'ato kendo jogo yombu danga jobudho yang tanga oboni ni wowe pinyu majaru kredu korwaru kadi wakera waro kunda mbajamu owate gadenyi nyarawaro kodu lori nyarugangi anido nyarugangi buwada nyarugangi ukia nyarugangi ougo nyarugangi kujera nyarugangi koda kosi nyarugangi omino gotu wonogangi ugonyango wonogangi kungonga lendo wonogangi wowe ora majamur Machiegni kendo nyikwara mogi chenro mar Abila kama kinde duto asebet ko puonjre luo kit gi timbegi wangi dak kwiro machon gi dak oganda masani ageno nungolo no udilo juogi maber koro adhi achiel kachiel weche mege loko dhoch aweyo kadwa dhir nyakwar tau kogot to juok ramoga jwang ang'eye kendo samo donjo kuom mato chanda gi penji dho chunya kacha kik iwe bisop makipenjo penjo bisop nitie nyikwara moga jwang mako to giringo gibiro iru kako oganda ma jokristo mondo lok nigi dhoch to nitie gik moko ma gineno kuom jokristo moko sa loko dhoch mowacho ni dwa msuma makwar kel marachar ubani to nitie jomoko ma bende keto nengo wacho ni mari ni to tek kabisa mari ni nyaka ikel 6,000 eka lok ni dhochni to samo nyakwara mogi wacho anta 6 ni ka onge go to koro dhoch ok loka ka unjo Kristo adwa ni ler nyakwara mogi ne en gima owinjore mondo jalamo go nengo ne ng'ama oringo dhire kalerie ko ero kamano kinja penjo no ber kabisa kendo aparo ni mano penjo ma abro wacha kang'iyo jawinjo mawinja nikech joote mag Nyasaye ok osekawo tich mar Nyasaye ka gima tich ma Nyasaye omiyogi ka oluongi okinja ma Nyasaye oketo ni luong mogik ni ayiere dhi titija to kibi wacho wach mar nengo to Nyasaye bro tingi malo kendo bro goli kama intie boketi kama chielo to ka ok Nyasaye oluongi ma ibedo jaote ruoth mar Nyasaye to ka ng'ato biro iri to ibro we tich mar Nyasaye kendo ibro we teko mar Nyasaye ka ing'iyo mwandu ma Nyasaye okelo miyo penjo mipenja no ananyalo duoki e yo machuok ni jatich Nyasaye ok nyal go nengo but nitiere gik mamoko okinja manyaka watim ka nitiere gik mamoko idwa notim idwaro ni mondo idhi kaka nanga miwacho go idwaro ni mondo idhi nyiew nanga mar idwaro ni nyaka walok dhoch e weche miwacho ka roho mar Nyasaye bende osewuoyo kodwa ni nanga chande ibro time kama mondo golgo teko mar satano to mago nyaka watim but ka koro jaote mar Nyasaye osebiro ni nyaka go pesa marom kamae kore aka titijno adwa koni nyakwara mogi manena mano ok en jatich Nyasaye ing'eni e muma mar Nyasaye owachonwa ni achiwo nono un bende dhiuru oko kucha mondo uchiw nono to an kuom ng'eyo mara ang'eyo ni kaselamo Nyasaye in iwuon gi e dho chunyi nyaka ibine gimotimre maber gimotimre ni maberno duoge kanisa mondo igon Nyasaye erokamano mane kaka jatich Nyasaye onego ti erokamano bisop nyikwara moga jwang ageno nuwinjo kanyo ka ubachi nosegabet ka chandi uwinjo kanyo to
singo en gowi kapok adhir nyakwar tawo samon tie nyikwara moga jwang' ma weche mwacho gi dakwa wachte koro samoro do dwar penji. Yes. Koro namba inyalo chiwo ka dwa penjo nyakwar tawo wach moko. Erokamano nyakwara mogi, namba na kinyalo dwara wan jo African Revolution Church Rofweny Jogorod Aboro Mission Headquarters. Namba na ka idwaro en 0722 849 233 nono abiriyo ariyo ariyo aboro ang'wen ariyo adek adek. Erokamano. Erokamano. Nyakwar tawo kogot ipiny Ramogi Ajwang' ka nitie gik mwawinjo mang'eny. Samoro yudo ka wuod ng'ato mer ne ni koro ji chichgo. Mer asasa bishop nosesomo imuma. Tiwinjo ka jomoko wacho ni mer omoloni mak mer nono malwet dhano. Mogi ne en ga lwet dhano mane nikech kwara Mogi osebet ka winjo gigi. Mak mer manono manyaka bedie lwet dhano. Nyikwara Ramogi Ajwang' wach mar lwet dhano. Ng'eyo ni kit dak mar joka Ramogi Ajwang' nitie ng'ato manyalo dwaro mondo oketh lwet ng'ato. Mondo mi ketho lwedo tiende ni ketho hati. Haw ma in kodo ma iuto kodo. Ng'ato dwaro mondo oketh nikech nyiego ma en go kodi. Chunye kumor kodi. Kata chunye kumor gi delego. To bende joma ketho lwet jigo gin jok mun go e dala. Ma tiende ni nitie gima waluongo gi dho jorachar ni competition kata piem. Ne ng'ane ni hinga nadi. Koro inwa ka ng'ato wuotho mane bishop owacho ni joma riek mondo dhi ogol yath moro ma kotigo to koro dhi ketho lweti. Koro ni donjo mni kong'o gi pesi miyudo ga ka tich. Koro mera sasa ma pesi no onge gima koro konyogo. Mondo koro akobed ma koro ber ne ng'at moketho lweti cha kowinjo ka ji wacho ni wuod ng'ane go mago to rochre madho mna kong'o. Mago nosomo to onge kanon. Madho mna kong'o mago onge kuma dhiye. Koro ber ne ng'at mane nodhi kuom ng'ama riek mondo oketh lweti cha. Nikech odwaro nano ne ni in ng'ama orochre kaka koro ber ne. Mano e gima iwinjo ka koro ji chako wacho koneni kimera sasa. Ne ng'ane ni malwet dhano. Konge ni ok nono mane lwet dhano. Bishop samoro nitie nyakwar Ramogi nikech gikwa mwacho giwuok wawacho ni juogi. Sama wuoyo ka wan ji adek to gik mwawacho gi kiromo gi nyakwar Ramogi to wacho ni weche kabisa. To nitie samoro gini omulo nyakwar Ramogi moro moneno ka ng'ate mera sasa kaka ginene to wayudo ni kara en lwet dhano. I piny ruodh polo ka lwet dhano no bo nyalo nene blok dhoch. Okinja erokamano. Mane momiyo iluongo wan joote Nyasaye. To ayie kod nyakwar tawo kogot. Nikech lwet dhano tiyo mang'eny kendo wan kod tich matek kabisa. Odiechieng' ok nyalo rumo kapok inwang'o ji 5 moketho lwetgi. Adier king'iyo kata sani kata mobedo kachacha onyalo winjo weche mowacho gi momak tike nikech weche mowacho gi mako gi. Nitiere ng'ato man Nairobi kae ma en kosechamo sara to onge gima nonyiewo manopango nodwa nyiewo. Ng'ato biro wuok kod pesa siling 50,000 kata 100,000 nodwa dhi chungo ot kata mana mar gebo dala. To kochopo gi dala to nwang'o ka gik moko pesa chose kethre pesa suru me en odhi ga trip kata beach koduogo moko. To kata na weche mag kendo kata mag nyombo dhok jo thurwa mamoko go. Inwang'o ka ng'ato kendo mon in kikendo to mon kikendo to mon joma moko kata majirani mwadago ka kitauru kama wadake to joma moko dhi maber gidaka daka gimonde. Ang'o marach ga ka okinya makamba lwet dhano ng'ato nosedhi mowacho ni an to wuodo wadwa ni ok adwa no ber kod dhako. Koro dhi ka ng'at moro mariek miwinjo ahero tiyo gi dhulu mar joma riek nikech nitie joma riek maloso gik moko. Ng'ani kosedhire to ipimo ne kaka idwaro ni keth dala wadu kata dala ng'at moro gini kodi. To obiro to koro gikawo tiponi titiye yo moro marach to gikete dhoch marach miwinjo mowacho gacha. Koro in achien kibiro tinwang'o ka seche moko dichuo kodhi dala to we dhako Nairobi to koduogo to duogo gimoro machalo kaka sasia ma lweny lich kama dhako no nyaka. Koro lwedo mar dhano kinja nitie kendo wan to koro wanene pile ng'ato kaka an taneno lwedo no pile. Emomiyo ineno ka wamedo wacho ni chenro makama onego bedie nikech nitiere seche moko gini timre ni tikia kama gini aye. Nitie
lwet dhano ni kapok adhir nyakwatawo sa bende ang'en bro ringo kusenene ere kaka uchode nikech nyikwara mogi koro lwet dhano sama obare mae dhoch miwinjoga ka wawacho cha kisebiro mwasetimo checking bwang'iyo ni mae in kanyo ing'eni nitiere kata na joma moko matiyo kata garaj kae ten jowetene tiyo atiya ma jowetene odich kabisa ten kata na ot iloro ne pile pile ok onyal tiyo men kodonjo ga to mtoka moro emodhiga to lorre mtoka moro manoti to somo sim en mani Facebook jowetene to go pep kaja joma rieyo mtokni tiyo en dweche kata dek kapok otiyo lwet dhano tiyo kuome ka koro ng'ani kowuok mobiro ira ting'eni ok unyal donje lamo nyaka upenj Nyasaye wach tang'o matimre kuom ng'ani Nyasaye kose elonwa to nyisowa nyaka kaka onego lose koro waketho tipo mar gima ng'acha otweyo kuome cha mae kama iwinjo ka seche mamoko kelowa nyaka e wach ma wawacho noloko dhoch wadonjo mwalok dhoch mwaduok wagol gigo ma wadhi waitgi kamoro machielo chien adier inwang' ka ng'ani duogo kendo timo neno koro dhi maber erokamano nyakwata ukogot chandruok omako piny molo wawuoyi piny Ramogi Ajwang' ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni chandruok ma an goni to mae te en chandruok to moro ni to lwet dhano ere kaka ng'ato nyalo pogogi nikech en samoro ngima matek to ng'ato samo nyalo wen ngima matek ne ni en lwet dhano to kara ngima matek ere kaka ng'ato nyalo pogogi kariyogi ma to ma lwet dhano ma to chandruok momako piny wuod nyaka bilo mani penjo maber ing'eyo ni dhano ma onge lwet dhano moro ma oroche obro bedo ka en ng'at matiyo gike to kendo oyudo pesa monego los kod gike koro ka en mana kod samuoyo to wiye bro yawore kalure kod kako winjo jok mowuothogo kendo mogogo mbaka obro winjo ka wuoyo ne to kendo bro neno gik ma jogo timo to bende koro bedo gi chuny ma mijing'o nikech jingo ng'ato nwang'o kalure kod jok mowuothogo to kendo ng'ato bedo ng'at moro man kod munyonge ma ok tim gike kalure bende gi ng'at mowuothogo koro iseche monwang'o ne owuotho gi jok mariek kendo jogo timo gik moko to en to kotim mage kar kanyo e kama koro lwet dhano nitiere nikech en oumo wang'e jowadgi timo gik moko to en to ling' ok otimo mano tiende ni nitie lwet dhano kanyo ing'iewo mabade giteri dala ni dwan mondo iger odi to mabadego bang' higa 10 pok igero ot bichaki uso mabadego ni ng'ato ka ng'ato biro kapok iikori miya mabadeni manyoche gin abro duokoni ka dwe orumo to koro ing'eni kendo pesa be ni iwacho en kara kawgi bi orna pesa no be samoro ko orni koro bo mabadego dhi kamano mini chwe makigedo to irago dhako kaparo kamikelono nyikwara mogi nyodhi dala e Krismas ang'e nitie moko manyopimo udi kata manyodhi ni dhi nyombo bu pesa okawo loan nyomo madho kong'o oduogo ma ok odhi nyuomo dhako to dhako en go gi higa 15 gin gi nyithindo 3 kata 4 to e Nairobi kata ni taon moro amora manyo aye dier ode nitie kapet mar $10,000 maning'eno oseromo nyaroya monyalo dhi nyuomo en kod flat screen ma TV cha mano ing'eni $20,000 gi wiye mano 40 inches kucha mano dhiang' yani nitiere kod gine iluongo ni sofa set mar 7 seater maning'eno en $90,000 kata $100,000 to kod moro otanda boninde makingi to moro nitie kama matin iluongo ni gine ufano to mano mana magolo bes cha koro matiende gigi kigo kwano nyaka simu mang'ani nego simu mar touch screen en achiel kende simu na achiel nyalo kelo nyiroya ariyo nikech otiyo ga $28,000 inyiewe nikech en ng'ama nego pesa to ng'ani pok onyuomo dhako higni 15 ng'ani owuondo dhako ni koro wadhi dala chik jodalau koro adhi nyombo kochopo e dala en gi siling kata 150,000 en ya joma nyogo simu nosiepene boseketo ring'o ichamo ring'o siaya bo ng'ani omer bonindo oko kodok kochopo dalagi kochopo kar wacho osega chopo nomin gi gwongi ne ng'ane icha omer makata kaka nyalo chopo e dala onge
ma eri ng'at mwawacho ni nitiere lwet dhano kuome nikech koro osechopo kama mare ni asasa. Erokamano nyakwatao. Nyakwara Muga Jwang gin winjo gik ma nyakwatao kwanogo. Kwanjo kwano kapet, kombe madongo mani odi, TV mingo ma flat screen marabet, kitandani lach ma kati nindo riwa, kati nindo tir. Iluongo ni home theater. Thum bende wach ni ingo kanyo home theater. To pok itere gimothur gi dhako, wach ni mano lwet dhano. Mano lwet dhano. Kinja kata kamedo nikiyie na bamedo kanyo akel ni ranyisi moro mapiyo piyo. Kata mane ot, inwango ka dhako kod dichuo gi nyuolo nyithindo, nyithindo gi bosomo tema onge ng'ama kodhi university. Mbalariany. Koro inwango ka nyithindo gi moro maduong' osenwango tich tiyo maber kabisa, riembo mtoke, machielo osenwango tich en daktari, machielo nyithindo gi duto gin yowuoyi kata 4 gi nyiri 4. Nyithindo gi duto giwuok maber te, kendo adier ka ndalo ma Christmas oromo to mama go baba neno ka nyithindo pango mtokni kanyo, to jogi mor kabisa kuom nyuol kendo gigo Nyasaye erokamano kuom gwedho dalagi. Achiel kuom nyithindo gi moro mawuoyi oketne kong'o kendo nyathini nodhi somo India boduoko mana bagras ka dawo weche moko mag yien mamero ji oketho nyathini oduogo ka nyathini onge tich idier joma owuok ka kabisa gi nyathini okethore ka onge dhako en nyathi mar adek mbele ka jowetene osekendo gi nyithindo nyimine ne makani go osedhi tedo tete nyathini okethore inja da penjo mayot ang'o ma wacho no kata kokidhi kuom ng'ama riek nyathino lwet dhano nkuome wadogi kuom nyakwatao kamikelo nikech ikitra Muga Jwang to kendo winjo ga kiwacho nitie ng'ama ot dongo ma ot monane ka ji odhi te iwacho ni ng'ani riek akeni kanyo nyakwata iwacho ang'o kanyo mna kaka ikele ne ma bende kata kokipenja adwanyiso bishop ne ipinyra Muga Jwang onge kaka e dala nyalo bedo ni ji duto beyo dalano ka ji duto beyo to dalano biro imre e kinde mabiro maber no biro bedo mag jinogo mna ngero ne ka muneno ga ni ka eri mane mtokni donjo ga koro dala ka dala e ot ka e ot nitiere juogi mar mumbo no en roho maler mowacho ga ikitra Muga Jwang nikech juogi nitie mopogore ikitra mo koro mumbo ni en ga juog dala juogi maber ma gwedho dala koro ng'ane ma humbe lach kendo ni mokonyo kata mokonyo nyaka kwaro malach e gweng' mangima koro ng'ato nyaka yud ka ma en to mumbo ni onge kuom koro en to bende seche moko kong'o no emomadho to ok ing'e ni kong'o no bende kikipar ni ka ng'ato madho kong'o to dak e kor gweng' kan to koro en ng'at marach ng'ano be nitiere gik ma Nyasaye omiye nikech seche ma idwa kunyo liend ng'amotho ng'ama riembo Mercedes manyo juogi maber ma mumbo gwedho cha ng'ati cha dak donji bur gi kwer no kunyo gaga gin kod touch screen ema girango ga to go kwano ni dwaro pesa di to golo lakini jokuny bur nitie ka jok maloso tent jok matiyo tije mag lwedo magi gi bende gitiyo tich matek noganda kendo jogi ema waluongo ga ur nyaka bilo wawacho ga kodi niya joma nie kor gweng' ma badegi otimo lechegi mobano long nyaka kae to wuotho gi tiende nono magi e thuondi mag gweng' sama in Nairobi ka ilemo ni ji nyadhi i gweng'u kacha ka onge jogo to kidok tin ma ka ng'ato biro dhano gedi lopu osemayi ga kar kanyo to thuondigo ji oluoro ni gweng'no ng'ane ka ng'ane gerie wuotho ka ng'ane ma jakong'o no koyudi kanyo koyudi kanyo to ng'ado mna ng'uti emomiyo wawacho ni ka ng'ato akapango to en ng'at ma Nyasaye ogwedho kidwa moke ni madh kong'o kod jou gi ema madho go kong'o nyiew changa kabisa yawoyo meri kor icham ring'o ka nikech jogi emorito ni gweng' samiyo erokamano nyakwata Bishop nitie wach moro ma bende wayudi pinyra Muga Jwang ka mar loko dhoch pinyra Muga Jwang ka ng'ato neko tiwacho ni ng'ama onego cha nyaka biro chiene jaluong'e maber ni kinego ng'ato to chieng' no chieni to wayudo ka ng'ato konego ng'ato to ka ng'ato chiene to nitie dhoch moro motimo to loko ne ng'ama chielo koro ng'ani kichiene ng'acha chieno mana ng'ama chielo un kaka jogo malamo kendo neno wechegi ng'ama othoni en okiaga ji ma ng'ama nonege ni koro weyo koro dwa kana chieno ng'ama chielo lernwa kae okinje erokamano aparo ni wach miwacho ne en wach madier
nikech wan ndalo mang'eny e pinywa mamwalo mar Ramogi Ajwang', ing'eno remo ne goyo remo piny mar ng'ato e yo moro marach ne juogi mar otamore. Ing'e gimomiyo wacho kamano? Kanene idhi michwero rem ng'ato kata igo tok ng'ato binego ng'ano, to ng'ano itieko atieka ndalo moko matin to ng'ano osechiero. Ma emomiyo ineno ga ka niwacho ga ni jomotho ka joka neno ga. Koro ng'acha kosechier mobiro to koro ochando kama ne thone oacha. Kodonjo kuom ng'ato mane notimo gino gi lwete, to ng'acha koro seche moko emomiyo ga kendo ji duogo to wacho ni kara ng'ane manone owuotho kowacho nying ng'acha na moko bende biro nyaka gi lweny mogoli gi ng'wech ma an ok anegi ng'uonna koro jogweng' nyaka jopiny ng'eyo ng'ane kare manonego ng'ane. Koro jodala kod jodala bwana ni ma jachiende cha ma ng'at manotho cha chando manonego cha gifwenyo ni ng'ane cha oseduogo osechier kuom owadwa mowino ochande. Koro jogi gidhi kuom ng'ama riek. Ing'eyo kami penjo ni jomotho gi okia ng'ama nonege. Jokande nitiere gima dholuo luongo ni dilo. Dilo cha gi umo teko mar juogi mar ng'at manosetho cha moduogo chier cha. Ko gisedile emo winjo ga ochako wacho ni kae ni ibro nwang'o ni tiyo gi gweno marateng', iwacho ni dhi om diel marateng', idile ichwero remo e liend ng'ano kiluore go tidile mondo mi obed mos. Koro kosedile to koro wang'e kinen, koro kogole ka koro idwoke kocha ni ng'at machielo to koro dok kocha ken ng'at moro ma Satan spirit mar the living dead cha dho kisungu koro onge kuom ng'at cha. Koro en osedile, en koro kodhi en koro chana memo mi ibro winjo kinja ni gik moko mosetimre kaka mag jochiende maduogo gi ibro nwang'o no kata na in ka koro osedili ka moro mwang'i obedo moyutho tiduogi chando kata jaodi. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nu winjo kanyo kamikelo no ka samo wach no osebet ka chandi. Nyakwar tawo sa orumo tadwaro no wach mitieko go imede Nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyasi moko ntimo neno koluongie ji. Tiyudo ka ng'ani obul oyang'o diel, oyang'o rombo, ichame gwen. Nyasi dhoch tijo moko machich ga ndigi bed mag loko dhoch. Kose nena nyiego mar anyuola ng'ani to loya. Wuod nyaka Abila ing'eyo ni e kinde masani koro jowa ok osebedo ka gitimo nyasi ma ne itimo ga chon. Mago moro chunjewa mane Nyasaye osekawo mondo wakwagi gibe gikwanwa kuom Ruoth Nyasaye mondo wamed dak gi kwe. Ne jowa timo kamano chon. To koro sani ne weche moko mag juogi maricho ma igoli inam mag miluongo ni jin. Sani giloko nyinge ni Illuminati. Ji koro osedhi omogi e nam pinje mok mane mawa. Keche ji dwaro mwandu marakaraka to en mwandu ma gicha kobiro to en koro en gi nengoni. To koro dwana no cham remo mag dhano. Koro ma eri emomiyo ji ochich sani. Ne ka ng'ato timo weche machalo kaka leswa to koro ineno ne en olamo jochiende. To lamo jochiende no mana ng'at man gi jin ema nyalo timo gimo marach ni ji. To luongo nyasi mondo uchiem kaka joka kwaro kata kaka joka ng'ato onge rach kendo gino ema ber kabisa nikech mane loko dhoch makelo nu hau kuparo kodo kwere ugmege ugwege Nyasaye osekawo ubende ubet uluongo nying-gi ukwayo nikech jogo nodhi ir Nyasaye niga kodgi kucha. Erokamano Nyakwa Tawo. Sama neno kong'adwa to chiemonwa midie mulo wach mwandu no kaka awinji kele. Koro wach maditiego Nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' weche mwawacho mag kaka nyo wasea i nyasi koro dhoch nyo ji odhi loko nikech mane ma nyo iparo kodo kaka ne wayudo warruok nikech nonyuol jawaro nyo waparo nyuol ma Yesu. To koro kanyo idwaga ni mondo ng'ato ka ng'ato koa e dala to duogo kod kwe. Koro kidhi ka dala tiende ni idhi loso dhoch mane ma watemo ga wuoye. Koro bende ng'iri ke kiyo mamari matiende no mira ineni to nyo wuodhi obet nadi kidhi ka dala. Be iduogo ka nyi moro jodala to se nyo itiyo tich moke nye mer kabisa bukata lweti.
mano koro gikuong'i akuong'a an wuod ng'ane giri koduogo kani gima gikonyowago bende onge. Mano kende ma wewgo nyikwara Mugajwang'. Umos namna Awino Kibrit wuod Gemrangwe. Ing'en mane ni juok Abila. Wuod Rangwe nowito min mare. Wuod Rangwe Awino Kibrit Bernard. Nyocha nene owito janyuol min mare kendo ne gikowe tarik 18 Desemba manyokalo. Koro nyo yudo ka ok wabe nyo wantie machiegni nyo wane e rusa. Emomiyo nyo wagoye mos ne Bernard Awino Kibrit wuod Gemrangwe. Watimo mos ahinya ne Awino Kibrit kod family mare to kaachiel gi jo-Gemrangwe manyo owito mama Mariek mane japuonj. Erokamano nyikwara Mugi. Bishop wach maditiego nyikwara Mugi kasa orumo. Erokamano Kinja, nyikwara Mugi erokamano. Nyasaye mondo med gwedhou e chenro moro machielo mabiro. Aparo ni Nyasaye biro medo gwedhowa. Weche mwawachogi ketugi uru e chunyu kendo ndikgi e wiu mondo mi gikonyu e chieng' moro e paro mabiro. Aparo na wasewacho ni oganda wa duto ka ng'ato kod chandruok to wasechiwo contract, inyalo gonwa sim mondo mi watudre kodi mondo wane kaka wanyalo konyo piny. Oganda wan gi thagruok mang'eny sama neno ko ng'ado wa to nuon gi namba no piny. Namba na en 0722849233. Aparo namba no kigoyo kibiro Jogo Road Kaloleni ibro nwang'a kanyo abro tiyo tich Nyasaye. Okinja kiyena ta apar japuonj na Lois Ndaga nyadhi skul Alocha Here manyaro gola Paulo ichada ala mar hono hayanza. Nyasaye omed gwedho ng'e gineno kipiro. Erokamano Bishop Nyakwata. Nyikwara Mugajwang' ageno nwa twak maber kendo wabro medo dhi nyime kod chenrogi. To nitie jomoko ma wayudo kanyo oro penjo mang'eny. Penjo go wabro duoko to kod joma nye penjo ga namba mina lego jamanyasi. Pa Nyakwata o nyaneno ka in kod gi mang'eny. En 0726 537846. 0726537846 mane namba ne jamanyasi. Tichwa ka in puonjo Mugi kuonde ma ginyalo yude kony. Mane tich Abila mata chenro Okinja makambu jaute juogi nyaka wachoporo mi chenro machielo. Erokamano kuom kawo thuolo maru ka uneno Abila. Ifwayo kama. Nyasaye otel no erokamano. Malomoko bola jeng bego atiko